Ero machielo bende ni cheno mag wuoth nobiro kanyo koda chochni e apano mar mowuok Migori kochomo Isibania. Bende jokanyo sekta no mano mar matatu kod johala mopogore opogore ne bago ng'anyo kendo ne geng'o apaya makoro sani tiyo godo kaka mano ma ji kaloe bang' kethruok mar olalo manotimre e kaunti no ma Migori. Jokanyo sekta no mano mar matatu kod johala go wacho ni okang' ma kamane gikawo mar geng'o apaya no mondo mi gisun godo ten kaunti ma Migori maneno ni oloso olalo mapiyo kaka nyalore. Wira ni oseng'iko chenro mag wuoth e kinde mar rie nyaka ne okethre. Oganda ko bedo no chao ten kaunti nogo kuom siko ka golo mana singo mok chop kare. To weche mag wuoth ng'ikore wach bende nomiyo ohala mopogore opogore kaachiel kod jopiny nobedo kanyo kod tich matek ma chop kuonde go mane gidhiyoe. Ne giwacho ni ten kaunti ma Migori osegabedo mana ka koro golo singo to kar kamano onge gima gitimo. Kama bende ne giwacho ni ushuru ma ten kaunti no kawo ok gine ber ne wira ni gik monego bed ni loso ok losi e sa mowinjore. Ne bende gikawo okang' mar soko wang' duolo mar gedo mag piny mong'ere kaka the Kenya National Highway Authority mondo mi odonjre wachno mapiyo piyo mar loso lalo no ni mare na chiwo kunyruok mag tudruok e kaunti ma Migori kod gwenge ma okiewo kode. Nasikia tu uvumi kwamba pesa ilishatoka na wamekataa kuanza kutengeneza hiyo barabara. Kwa leo tumekasirika, tumengojea na tumechoka kuzunguka. Tumekuja hapa kusema kwamba enough is enough. Kuanzia leo hatutazunguka barabara. Tukitoka hapa hii tunaziba, kwa sababu hii pia iko na crack mara tatu. Vile ile iko na crack, hii pia iko na crack. Sasa tunaziba hii pia, tunaenda kufungua ile. Hata kama tunakufa tukufe, kwa sababu serikali hawajui tuko hapa. Sasa serikali hawajui kwamba tunatoa ushuru. Hii maandamano imeanza leo. Kila Friday tutakuwa na maandamano kama hii daraja haijatengenezwa. Tunataka government atutengenezee barabara, hasa daraja ya main road, kwa sababu wananchi wa Migori County wanaumia. Even the bridge on which we are standing now has serious cracks there at the middle. That is because of poor workmanship. The main bridge down in town, which is connecting the two CBDs in Migori town, also has a problem. And the problem we are seeing is that it is just taking too long, and the government is not doing, one, updating wananchi on what processes, what activities, what they are going to do to ensure that we have the bridge. Number two, they are ever saying that they said that they were going to do this soon after the rains will have gone down. Up to now, that has not happened, and so wananchi feel that they have been left on their own. Sisi ni wa Kenya, tunakaa kama wa Tanzania. Kama tumetengwa kama Tanzania, watu waambie, na if not, tunaenda kutoa zile mchanga zote, tupite hiyo barabara. Kama ni kufa tufe, watuzike. Etokoduge kaunti ni mano ma Kisumu